mar piny Kenya. Seth adani lose kod ojende mawuok Nyanza. Wani mawuok Siaya, Kisumu mabe kod Migori. Kod mago bende motenore kod. Ichanya kame wacho ni jokuoga oko. Kata perception mantie wi Uganda. Paro mantiere. En ni nitie kura moko manindoga. In gi ombulu. Intie kod kacha. In beta kod kanyo. In gi ID. Mari. Toki wuok mar mondo midhi ndikri. Wanda jaduong' mane oka ombulu, oka opande kaje ga brabiro kod ang'wen. Alego usonga county ma Siaya. Mabende ni chenro mane utimo. Sani ntiere karka token kao ID sani kata opande. Sani en kao kura. Jia bilagi. Nikech ntiere kuonde museluore mpogore. County ma Kisumu, Siaya, Migori kod Homa Bay. Bende ugeto jogi. Samuchiwo negi opande. Ang'eni ukono kacha gi mopogore mondo bende gitimo. Bende kao kura na chiel kuomgi. Osebedo kuyalo njini. Erokamano Cleophas. Aparo ni ka dwa tudo gi gima wendi owacho. En ni prerequisite gima nyaka ikuong ibed godo mondo mi ikaw ombulu en bedo gi ID. Mano e gima nyaka ibed godo mondo mi ikaw ombulu. To ni neno ka statistics mano bedo released nyocha gi IBC. Ne wacho ni vijende ma below 35 years ma tende ni gin vijende. Less than 35%, 34% kanyo mosedhi mondikore kaka jo kaw ombulu. To one of the challenges ma waneno kendo masani wa address motegno en ni gimomiyo vijende mang'eny ok kaw kura en nikech gionge identity card Cleophas. Koro iyudo ka process mar kaw ID card cha ndalo machon cha ne beto yware matin. Kata kosebeto yware tiyudo ni ofise mek IBC bende ochwalore gi gwenge ma ji aye. Koro iyudo ni ng'ato dwa kata travel koparo no da wuok dalagi mokaw 30 kata 40 kilometers kodhi mana ndikore ombulu uwinjo ka nitiere pek koluore kendo gi mapato maintiere. Kanye kuma Kenya Youth Transition Initiative osedonjo kendo osebedo ka konyo motegno. Kaluo waseluorre e county ma Siaya, county ma Kisumu, county ma Migori kendo county ma Homa Bay. Ka watimo ID registration exercise otimore pile kendo timore at ward level, at some location level ka watimo. Gimomiyo ne watimo ma ne wang'eyo ni IBC biro gi enhanced voter registration. To kata kopogore gi enhanced voter registration, IBC nitie gi gimiluongo ni continuous voter registration matimore pile. So ne waneno ni ber mondo wakuong wami joge wa ID. King'yo statistics mek ID mosebedo kichiwo Kaluo Nyanza kokalo through Kenya Youth Transition Initiative motel nengi Dr. Raymond Omolo. Iyudo ka odiochieng' ka odiochieng' wa issue IDs ma romo 1,500. 1,500 IDs. Mano kigo kwano juma achiel to we are issuing slightly over 7,000 IDs. Gimomiyo watimo ma wang'eyo ni seche ma ID, seche ma registration exercise mar IBC ni timore, wadhi keto jowa mang'eny kendo joluo onagi mang'eny dhi nyalo ndikore kura. Another issue mano osebedo ka chando gimomiyo ineno ka uptake mar registration ni obedo matek en civic education. I'm glad ni IBC ka ni golo breakdown mar budget gini ne giketo around 190 to 200 million mar civic education. Matiende ni puonj mitimo ne japiny. Gimomiyo it is important mondo register as a voter. Gimomiyo it is important mondo chiengo ombulu no odhi ogo kura neno. Ting'eni ka wanyalo keto jowa mang'eny mondo kaw kura Cleophas. Ing'eni budget making process factor achiel maging'iyo seche magichiwo pesa e county kata constituency in population ma ng'ato ni godo. Population ni wadwaro ni wa translate into votes. Ena kokale ombulu emombe wanyalo bedo gi stake national government, emombe wanyalo bargain godo mondo wane ber kod dongruok manyalo biro ne jowa. But an exercise ma wasebedo ka watimo kata kawuono wane piny mar Seme kamoro ni ridore kidhi Homa Bay, Homa Bay town constituency watime, kidhi Migori kawuono wan Kuria East kendo ne wan Kuria West kendo Suna Central bende watime, kidhi Siaya wan Alego Usunga constituency, wan Rarieda constituency kawuono watimo ID registration exercise no. Koro en gima timore pile ka pile e kor gweng'. En gimoro ma oganda pok obedo ka wacho ni imako gi nade wendi